sirikal kose ntiere sirikal, to bende pod ntiere riwruok mar Azimio makoro nyaka sani be Azimio waseneno ka mana Kalonzo gi Eugene Wamalwa ema otelo ne gi sani. Ing'e ni Azimio en gir ODM, so wach mar ODM wuok koro kuogno onge. ODM, Azimio en gir ODM. Kalonzo to apani otugo moro kanyo. To wach mar ODM nie sirikal kata ODM ni onge. Nyaka wang'e pogruok mane kind ODM gi kind oganda Luo. Mar ariyo awinjo ka jomoko wacho ni jo ODM nomiyo UDA experts mondo okonygi e sirikal. Joma noyier e sirikal go gi duond President William Ruto kendo gi duond Raila Odinga. Raila Odinga ne ok ochiwogi. Nokwer ni en ok ochiwogi, be pok omiyogi kata thuolo mar dhi kuno. He can only wish them well. Omiyo Ruto ema noyiero ni e piny Luo ka ere joma beth madang' konya tich. To nong'iyo weche ariyo. Ere lemo magimaki party to ere joma beth. Noneno Opiyo Wandayi gi John Mbadi, joma riek kabisa. Opiyo Wandayi thuri kucha winjo mani ochake ni intellectual. To Mbadi bende kiwinjo kawacho weche mag pesa, tikoni ng'ama riek ni ka. To Ruto ema noyierogi, ODM ne ok ochiwogi. Mar ariyo wan kaka oganda Luo wanie sirikal. Gimomiyo wanyalo bedo maonge sirikal onge nikech ma sirikand Kenya. To wan jo Kenya. Onge ndikruok mowachak wabedo go gi sirikal ma marwa kaka jo Kenya. Mar ariyo, kidonjo e sirikal, idonjo sirikal kiluwo yore adek. Inyalo yieri, inyalo gweli ma nomination, inyalo ndiki e tich kaka ondikano. Weche adi? To ji te nyaka mane siasa gi maonge siasa, ji te dwa donjo e sirikal. Kiyudo thuolo mar donjo e sirikal, kik irit barua ni wadwa ndikre. Mana kaka nyako maber to kiyudo wuoyi moyie nyuomi tigombo janyuombo. We rit arus obi otim kudak. Kata ka ok otim be onge biro mana nyuolo wuoyi. An aneno yuora moro ne ok otim ni arus. To yawuote tinde jotelo madongo. Omiyo wan kaka oganda Luo. Ng'ama oherowa mamiyo wa lemo madongo e sirikal. Mamiyo wa tije madongo e sirikal. Maparo wa sami ndiko ji e tich, sami yiero ji, sami pogo mwandu mag piny, sami pogo resources mag the country. Mane sirikal ma wantie ok mwandikorego. Ne wandikorega gi Kibaki 2002. Ka chopo 2003 nosegwewa oko makoro kwa winjri. To macha nondik moketi gi miluongo ni MOU. We agreement MOU. MOU no wito oko maka chopo 2005. To riembo ganda Luo te mane sirikal. Makata tujo nodok adoka gi rang'ere. Omiyo ndikruok kata onge ndikruok ok ti. Gima tiyo en ni to keny ma wantie ni be waherore, boherwa. Ing'e ni oganda mineno koro keto wa sirikal ni ema nomiyo Yugi obedo interior PS, ema nokuongo keto Chief Justice ma Jaluo. Ng'ani ema nowadgi matin mano okelo mos. Omiyo awacho ni ji onego lugeno. Ji onego lu joma tindo mantie kuma dhiye. Okelo mos. Ng'ani ema noparo ni Jaluo nyalo bedo jatend jolweny teme Kenya ka. En ema noparo ni Jaluo nyalo bedo Attorney General kendo Minister ma Finance kendo nyalo bedo Energy. Mago gik mang'eyo ni kata ne waloga Azimio ka nwadwa locha kombe bila ok dwa yudo. Omiyo ng'ama dwa nyiso Jaluo no chako wuoge kenyni odoge dhier. Ochalo ng'ama nyiso jakanisa ni lema to polo to kik yie donje koluongi. Omiyo nyaka wayiere ni wan sirikal kendo wabiro bedo sirikal ni wayud gikeni. Omiyo gedni moko nigi mwandu makwadhege yiero to yombowa. Nikech wakuno sirikal to joka to yako. Omiyo wambe sani wadwa yako kodgi unyo kwa unyo nyaka 2027 kwa yudo ni Ruto ema dhi loyo kaka odhi loyo ni. Wachak wadhi kode mondo Joluo bede dhano. Iseneno nyaka mbele ni Ruto ema dhi loyo. Gachagua gi Kalonzo bende pango ka. Coalition ma wantie ni ema ne walogo Kibaki 2007. Makata ji noyie nyaka joma ne ni kor Kibaki noyie ni loyo to ne waloyo. Mae Ruto muduogo ni. Mano kiwacho ni coalition mane? Ma wacho ni nologo 2007. Ang'e ni ok chiga iti ahinya. To wach coalition midhi kawo loch 2007 ni. Osewache moseikore makoro wuok mondo kata Raila tika yiero mar AU ni to ji donje coalition no. Nikech neno UDA ni nitiere ji mang'eny ma bende ok support president. Koro president biro kode to wambe wa koni to ji riwore coalition adi
achiel. Jomineno lando bura mar ODM onge sirikal gin jomoluor ni ka ODM oriwore gi sirikal to nitie jomoko ei sirikal kono kaka Odoyo widegi ni ok gidhi yombo gi yiero. Gidwaro akwede. Mago jo UDA, mago jo UDA we giuru gonwa uru kura. Nwadhi e yiero moro higa mokalo ni ma jo ODM riembo jo Azimio to Azimio ma Raila ochungo. Raila noko ochungo ODM. Giriembo gi ok gidwargi nikech ng'ato dwaro mana mare na dhi MP odhi oyiera, adhi MC odhi oyiera, adhi governor odhi oyiera. Emomiyo waikre kamano mondo wadhi uru oganda Luo. Wadong' e sirikal mondo jothuro oyud tich. Samine na bet go kani. Thuro kuchocho Homa Bay kende. Ka higa ni orumo wadhi bedo ni wasespende 2 billion e weche mag pi. Kendo next year nyase loso gi badi wadhi yudo negi pesa makore lach mondo tiek go pige modong' kuro. Mane tier bede sirikal. Ka mbadi omako tung wach pesa ta anago wach pika. Dong adhi ire tip kolo pesa tiloso go pi. To ini dwaro chako goli e sirikal uchako bed maonge pigni kenda par. Aneno ka Victor indi